Erokamano Lidio Keo kuom lipodno kapod wantiere weche mag El Nino moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho koro kawo piny owacho mondo riw gi lwedo e timo ikruok e skunde ahinya to manie kuonde dak ma yutogi ni piny motelo ne koth maduong' mar El Nino. Riwruok mar Okal Care masani chwalo chenro mag reso ratiro ma nyithindo matindo midendo ni Smile na Toto. Oyango ni pek nitie ne nyithindo matindo e skunde mag nasari ni mar moko kuom gi yudo pek mar dhi nyime gi somo e kinde ma koth mapek ma igeno biro chwe. Kotenle gi jalonye weche mag somo Morino Okal, jokanyo ma chwalo chenro ma Smile na Toto ne olimo skul nyithindo ma Joash Olume kar chung bura ma Kibra e bor Nairobi kama ne gitere kony ne nyithindo mondo yud gigo mabiro konyogi e geng'ruok e kinde ma koth mapek biro chwe. Tend skundno bende opoyo okenge mar riwruoge oketo machwalo gambut, sweta kod mwandu mamoko ne jopuonjre mondo mi gigeng're go e kinde koth. Skunde ma Kibra pod nigi ywak ewi chal marach mar alwora margi mar somo. Imagine ni koth kochwe to nyathi wuotho e sewage ma no bust. Ingeni Kibera kata Lang'ata sewage margi is not okni kare. Koro nyathi wuotho e iye kanyo samoro koth ochwe mang'eny ogore piny e pigno to en pi ma otimo chilo picho. Ni El Nino biro osenyiswa magi gin preparation mitigation measures monego beni koro sani e sirikal ng'iyo ma skunde okowe oko and especially for nyithindwa matindo tindo gieki. Okal Care have donated gumboots for our learners in preparation for the El Nino that is coming soon. They have also donated sweaters for our learners and water bottles. We have very few toilets and it is so much congested. When it comes to rain, it will be even blocked and it will flood all over and it will be very risky for the health of our learners. So I want to request our government if they could do something about the sewer line so that in case it rains, it doesn't overflow